Ndalo achiel kende bang' kambi mar Kenya Airways duoko chenro mag wuoth mane okethi kod ng'anyo mar joriemb ndeke mag kambino. Jood bura koro wacho ni gidwaro duoko kowuok kuom jotend kambino kaachiel kod joriemb ndekego. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag tije ma otelie kod jaod bura mar Unyenjes Eric Karemba wacho ni lal ma Kenya Airways ne oyudo kaluwore kod ng'anyo mar ndalo ang'wen ne inyalo geng'. Do chieng' tich ariyo ne ong'ado ni joriemb ndekego nyaka koro dogi tich ka kambi mar KQ bende ne ochiki ni kikawo okang' moro amora mar kum ne joriemb ndeke manong'anyogo. But for us, what we are saying is that at this moment, and that is what the chair you've asked, at this moment, the conciliator, because now the environment is back to normalcy, everybody is working, the conciliation process is on, and now they will give us an advice once they have agreed on how we can undertake that multi-agency team. We can craft the multi-agency team to come together and deal with the issues. Because members of this team, multi-agency team, will depend on the actual issues that will be tabled as they decide. There was no need of going on strike. There was no need of creating losses in a company that really isn't doing well. So we want to say, let's dialogue before we reach that point of going on strike. And they even went on strike against a court order. So we want to tell them to go slow, and I'm sure